Jatend migawo machon mar jotije sirikal Justin Muturi to wacho ni jatend piny William Ruto ne oriembe tich kaluwore gi chung' mare motegno ewi lal kod nek mar rowere makwedo sirikal e mbui. Ataro kod weche ma jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni buch jotend migepe osetwak ewi wachno. Muturi okwedo wach makamano koyango ni buch migepe nyaka sani pod ok otwak ewi lal mar rowere. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero nowacho ni Amen mar siasa kind jatend piny William Ruto kod aton jener machon JB Muturi medo chwe ka koth mar ajiki bang' JB Muturi wacho ni Ruto riembo kotit ewi weche duto ma owacho. Ka otwak kod jofwamb weche e bore Nairobi, Muturi okwedo weche manyicha Ruto onyiso jofwamb weche e kar jot matin ma jatend piny ma Sagana ni Muturi ne oriembe tich kuom rem yuoro e buch 10 migepe. Muturi yango ni Ruto ne oriembe e tich kaluwore kod chung' mare motegno ewi lal kod nek mag rowere makwedo sirikal e mbui e lwet jogo ma ichichgo ni obila. I did not abscond. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. E kinde twak makamano chieng' wuok tich jumani, Ruto ne oyango ni buch 10 migepe ne osetwak ewi wach mar lal mag rowere makwedo sirikal, gino ma Muturi wacho ni en miriambo mar odiochieng' nikech mano e gimomiyo ne oweyo dhi e romo mag buch 10 migepe. To date, the president has never acknowledged receipt nor responded to any of my letters, clearly thereby indicating that the matter of abductions and extrajudicial killings is not worthy of his attention or that of the cabinet. Muturi lero ne ondiko ne William Ruto nyadidek mar kwaye mondo kel wach makamano e buch 10 migepe, kata kamano pok oyudo dwoko nyaka sani, ka onyiso William Ruto ni onge gima biro bwoge e kedo ne ratich oganda. If the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. For I will never tire of fighting for the rights of the people of this republic. E komachielo, Muturi onyiso jofwamb weche ni en kod adiera ni William Ruto kod obila mang'weyo maling'ling' NIS ong'eyo joma osebedo kalal kod rowere makwedo sirikal. All efforts to trace him and get him released from the various security agencies in the country proved futile until when I went to the president himself and he called the Director General of the National Intelligence Service. Then my son was promptly released. It is therefore not rocket science to know that my son and many other young Kenyans were in the custody of that same squad and or the Director of National Intelligence Service with the knowledge of the president. Because how then, how possible would it be that the president calls that director and my son is immediately released? Ne olero ni kata jotend migepe wete ne ben nyocha ok mor kode e sirikal kaluwore kod chung' mare motegno ewi wach makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.